kacha ibiro yudo live Ramogi TV. Akawa chako ni jatend Migago mar arita kwe Kithure Kindiki orido ni nitiere dwaro mar kelo lokruoge mopogore opogore e chenro mar chiwo passports e pacho kae. Kindiki mane ochako timo limbe e apise manyayo House wacho ni piny owacho kedo gi mibadhi mar tieko achiedh nade mosebedo kaneno e pok mar passports. Kindiki noromo gi apisas madito matiyo bad Migago mochung' ne chiwo boke madhi e pinje maoko kotelnegi kod director mar bad Migago no Evelyn Chelugeta kapok otimo nonro mar poka mag passports. Kindiki osebedo katimo limbe ma apoya e Nyayo House kaluore gi dwaro mar kelo yot mag mich mag passports.